gi obila to nitie michiwo e doho. Bond on the other hand Jael en andiko ma iketo e kind ng'ano ma odinne to gi doho mondo mi oweye thuolo kapod iyalo buche. To kidhi korka bond ginyalo bedo inyalo yudo bond either with surety kata without surety. Kawacho ni with surety, surety en kaka jachung'. Inyalo bedo gi jachung' machung'ni mondo mi oweyi iyal ka intiere gi oko kata inyalo bedo gi surety, inyalo bedo gi security. Security en chiwo. Chiwo ma inyalo miyo doho ma nyalo chung' e kaka ranyisi ni ibiro biro e court. Ka idok e gik moko ariyo gi Jael, bail inyalo actually bail inyalo chiw either gi police kata gi doho, lakini bond tinyalo mana chiw e doho. Mana ka wadok ir bail ma bende ichiwo.